Jopiny gwenge ma Kalando kod aluora mare wuod ma East Kamaga kar chung'od bura ma Kasipul ma osebedo gi tuoche mopogore opogore to ok nyal chope ute mag thieth koro noyudo fungruok bang' yudo chenro mag thieth nono maonge chudo. Chenro mar chiwo thieth ne jopinyno manobagi e skul primar ma Kalando nochan gi riwruok mar Philip Aroko Foundation. Kaluwore kod jopiny manie aluorano osebedo kalaw chenro mag thieth osiptende maboyo kodgi. Chenrono ne itayo gi jolony e weche mag thieth kaachiel kod nyamrero mantiere aluorano ka tuoche moko mathoro pondo kuom dhano machalo tuo mar sukari, tuo mar pressure e kind tuoche moko ema ne irango e kinde chenro ma kamano. Wakelo thieth ne jothurwa. En thieth ma onge chudo. Thiedhni involve screening, identification of gik machando nyithindo, jodongo, yawuoyi matindo, ipuonjogi what they need to know. Gibedo mentored, ka in HIV positive, they counsel you and they give you the direction to take. Koro kae josehinyore makata kawuono wayudo jo doctors makane identify growth moro mantiere lep nyathi ma jogi osedhi osiptende but they could not see and identify what was the cause. So it is an achievement ni gimobiro kani omiyo parents go identify ni ang'o motimore to gigi minyalo tim na nyathi machalo kamano. Tie tuoche moko ma ji opondogo e mier to ginyal dhi osiptal. Koro kelne gi thieth mondo mi giyud kaka inyalo ng'eyo thieth mopondo kuomi mondo mi yud kata ka ichak thiedhi gi ka to inyalo dhi osiptal be bang'e koyud kinyalo chori kama chielo. An gi tuoche mathoth to neno komiya yedhe mageno ni kuom ng'wono mar Nyasaye adhi winjo maber. Kendo apako gima jatelo timo, Nyasaye ma jatim maber mondo otimne maber. Chieng' moro machielo ochako duogo mondo ochako konywa kendo. Wang' jowi mar Ramogi TV ochopo giko madhialo higni mar 2.